Jotelo ma kaluogi ema gitiyo gi joluo marach. Gitiyo gi jopiny marach. Koro gin gitemo kata wach gine nusu mkati no nitie. Nikech ok inyal bedo ni itimo investments mang'eny kamae. To ineno ni ah, Outa nyocha oyudo gimoro, an koro aonge. Outa nie sirikal, an aonge. Nayanyo ga Outa. Eh? Koro nyaka watim gimoro wa incite jowa, jowa dhi e ng'anyo nikech ng'anyo timore kata Mombasa, ng'anyo ng'eny. Jotelo ok ng'i dwaro mar japiny mantiere piny. Onge jaluo moro mani nigi interest ma jowa e piny kae. Jogi bedo elected mana gine mar Raila, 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 Raila. Interest gi ema gineno. But wach ma konyo kata japiny kae onge. Pare ni kata sani kaluo onge kata gi any fisheries depot. Devolution osebedo go higni 10. Onge gimoro amora ma devolution nyalo wacho ah Siaya County. Onge gimoro amora ma Siaya County oseloso ma ginene. Ne county kaka Kakamega, ok inyal compare sani Kakamega gi Siaya. To magi counties mane yudo ga pesa. Kata Kisumu. Pesa ma Siaya ni ne dhi ga kanye? Governor ne konyo jopiny nade gi pesa mar devolution mane oyudo ni? Eh? Wabunge wan go mang'eny. Ki gocho ne mbunge ma kaluo ok onyal kata mako simbi. Omiyi mana bodyguard kata driver ne maloso kodi. An gi clients moko mane wabunge kata gine kae e got kae, central kae. Jogo are very free. Gikonyo jopiny. CDF kobiro en kamae kamae. Be kineno sani gine ni koro one man one shilling ni pesa mag CDF gi tin. Gidwa ni mondo gimede. Nitie mbunge mane ma jaluo mosegine gi gik ma kamago? Onge. Koro ka waloko siasa wa, mani koro ni kok wayudo telo to en mana dhawo. Ka waloko pachwa, nikech president sani, president en Ruto nyaka 2027, kik wawuondre. Be ok inyal golo. Kik wawuondre ni wach server ni ibo yawo server. Ng'ama bro lando Raila president gi server bro lando Raila president? Donge chik wacho ni ng'ama lando president en kamae kamae? Kok iyie gi duoko mar IEBC, ichome Supreme Court. Donge ne wadhi nyaka Supreme Court? Supreme Court owacho gino. To ineno kata mana ka twak ma kamagi lokore, nikech kata mana ng'anyo ma Azimio sani timo, ok gitim ni gidwaro kata mana server, gidwaro kaluwore kod pek mar ngima ma bende japiny ka. Ah, ah. Senator ni kae Ah, ah. mokwongo. Ambe aja siasa an Eh, senator ni kae mokwongo ne gichako gi wach server. Server. Ne gichako go to awacho mana ng'anyo ma sani. Oae Oae. server. Server Koro- tinde ok lose, ilose wach. Sharon, Ilose Sharon, wach- nyaka sama wan kani. Server. Ah, nyaka sama wan kani. Pek Adwa- mar piny. adwa Pek mar nawachi- Gima gidwaro ok anyal ng'eyo. Adwa Ok wacho inyal niya. ng'eyo. Watim niya, Gima we gidwaro jabungo atia. tieki, Betty, we jabungo tieki, kasto gichop Sorry. ilose. Yeah. Sorry. Koro onge gima nyalo ginene, president en Ruto. Process no ji ne oseyiere kae. IEBC manolando Orengo kaka governor ema nolando Ruto kaka president. Wanga kaka governor mar Homa Bay emolando Gachagua kaka jalup ker. Chike nitie kae e Kenya kae, wan gi chike maber moloyo kata katiba machon cha. Katiba machon cha ing'eyo koyombi onge kama inyalo yude gine, onge kama inyalo yudo resruok. To Supreme Court ni be ose overturn yiero mar president. 2017 jopiny noyiero Uhuru kaka president. Jo Azimio nodhi e Supreme Court no mane gidhiye nyocha nyocha ni. Supreme Court no, koro ka Supreme Court wacho ni yiero, wacho maber ni koro uduoge yiero, mano to bernu. But kowacho ni ng'ani noyombo maber, to mano udhi e ng'anyo. Sharon, nyaka sani.